E kindeni ma duol mar IEBC dhi nyime gi timo ikruok ne yiero ma dundo, moko kuom apisas mago mag duolno bende pod dhi mana nyime gi ndiko jogo ombulu manyien e kor gwenge. IEBC komakore kod riwruok mano mar Kenya Youth Transition Initiative ogoyo tach e gwenge mago mag Kaluo ka odiochieng' ma kawuono jodak mago mag Got Kachola e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori noyudo thuolo mano mar ndikore kaka jogo ombulu. Miche gi miche mag rowere kaachiel koda ka jogo madongo ma bende onge gi opande noyudo thuolo mar ndikore ne opande e yudo chenro mag sirkal. Chenro ma kamae biro molo e kaunti ma Kisumu chieng' Tich Adek, mano kapok gichopo e kaunti ma Siaya chieng' Tich Ang'wen. Gini nyocha ochakore Karungu, ji nowuok buora. Nyocha nyocha wan Muhuru, Muhuru dhano nyocha owuok 1400. Kendo wamor mar atari kaka kawuono wachako biro e dala ma Got Kachola Ward ka, ma bende rowere, minewa, jodongo owuok oko mondo mi okaw kipande, giwuok oko mondo mi gikaw kura, giwuok oko mondo mi girejista e weche mag thieth moluongo ni SHA. Odiechieng' ma kawuono gini wayudo kobironwa machiegni, obironwa e dhoot. Omiyo wamedo goyo erokamano nikech nyithindwa mang'eny onge kura. Nyithindwa mang'eny be nyo nam olalgo. Ok nyal yudo thuolo mar dhi manyo kipande. Mar ariyo, kipande nyo kidhi manyo timanye gi pesa. To samoro pesano nyo yudo tek kaluwore gi yuto ma wan godo. Amor gi tich ma Raymond Omolo osetimo mar kelonwa ID machiegni gi jopiny kendo joma dongo ma nyokoso ID nikech piny bor kawuono okawo ID mayom ma ok gibedo gi chandruok. Ne wakwayo ni koyie kaka jatelo maduong' mamalo oyie ochak omed odiochieng' machielo ID ochak oduogi kendo e West Kadem ka.